Gikone ne oyudi jalup ruoth ma Malunga West Sub-Location manigeme kaunti ma Siaya, Christine Aweno mayangore ni nyocho teki gi ji ma ok ong'e chieng' tich abich juma mokalo. Jalup ruodhno oyudi gi jopiny e bungu moro manie gweng' ma Masara, Suna West e kaunti ma Migori ka pache olal kendo ne oring kode nyaka e osiptal moro mar thieth. Obila matesend obila ma Masara ema nyotere nyaka e kar thiedhno. Maendi oyangi gi jalup ruoth ma Suna Lowa miluongo ni Paul Yogo molero ni oseyudo ripot kowuok kuom Christine ni nyocho teke gi ji moko ariyo ma nyocho orwako lep obila. Olero ni achijego nyocho odhi kode nyaka e gwenge mag Keroka e kaunti ma Nyamira kaeto bang'e gitere nyaka Masara ka otwe wang'e. E ripot manochiw owacho ni achijego nyocha omake kar saa mar 4 mar okinyi ka odhi goyo chapa ote ma nyocho owuok e romo mane obagi e apis jalup komishona magemo. Kwa kanyo